Wabedo kwanindo ahinya nikech waparo ni nitiere gima kan, nitiere gima koro waluongo ni waste. E piny ka onge gima iluongo ni waste. Gimoro amora mitieko godo tich bedo recycled. Omiyo seche ma ikawo mor mo iwang'e rech, nitiere chemichemi mag rech madong' ei mono ma nigi nengo ei sekta machielo. Nitiere joma osefwenyo ohalano. Omiyo gichoko gino kaeto gidhi gi miye nengo to giuse ne joma dware madhi tiyo kode. Ineno kata mana tair mar gari. Nitiere joma in migolo e weto ni ma koro orumo no to ema okwanyo odhi loso godo ohande. Kata mana plastic bottles ji okwanyo loso godo ohandgi. To mondo ajiwe bende kendo kama Maureen owacho mar kik idonj e ohand ng'ato nineno ni Maureen tinde dhi maber kare rech emogole oko abende we adhiye. An kaka ja Kenya Fish Marketing Authority anyalo nyisi ni ohand rech lach kendo duong' kendo nigi thuolo. Mak mana joma time e ngas ma koro Maureen time en ng'ama koro deal gi consumer. En odwaro consumer ma direct. Ting'e ni kuonde ma consumers nitie nitiere jo ohala matimo rech mang'eny. Koro mano ema dhi kelo gimoro ni samoro ilawo gi rech kitemo atema tiketo silingi moro 5,000 ei rech to rech nigo ok ousore to ohandi ogore piny kiparo ni ohand rech onge nikech idwa time conveniently. To ka nini inyalo kawo kinde ni mitim gima Maureen luongo ni research miyud thuoloni makende kama onge jous rech tidhi ichake uso rech to nitiere jocham rech tidhi dhi maber. Adwa nyisi ni ng'ama iluongo ni Oria kawuono chamo rech mohingo jaluo. Kimanyo chiro kama Oria odake tidhi ichake ohand rech kia kama joluo odake nikech joluo nigi johand rech mang'eny ohandi dhi yudore. Kawuono kata ja Kikuyu chamo wi rech mipar ni to ma jaluo ema chiemo Kendo koso? gipidho. Kendo Asedhi kata mana gipidho. Kikuyu kocha ponds bende ng'eny ma gipidhe rech tinde. Koro wagudore ei Nairobi, ei Kibera, ei Babadogo, to chiro nitie Thika, chiro nitie ei Kilimambogo, chiro nitie ei Garissa, chiro nitie Wajir. Erokamano ahinya jatelo yiena mar mondo mi akaw yweyo. Ang'e ni waduogi mathoth bang' yweyo matin nyaka rom gajwang'. Kwaduogo e okang' mar ariyo, mano koro okang' biro bedo okang' mogik. Ote magi bende abiro bedo kasomo e kinde ma bende koro wabiro bedo kwachiko chenro ma kama. Kik dhi mabor.